Bang' welo ma kamano nyako Ramogi, paro mopogore opogore medo nyiedhore kuom jopiny ewi gwelo mar jatend jotend migepe e tielo mar ariyo bang' jatend piny William Ruto gwelo moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM e lemo mar jotend migepe kamoting'o lemo mar migawo mar omenda e kind lemo mamoko. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Jopiny ok odong' chien e chiwo pachgi ewi gwelo mar jotend migepe e kaunti ma Kisumu. Moko kuom jopiny opuoyo gwelo mar John Mbadi kaka jatend migawo mar omenda e kinde ma mamoko to ok mor gi gwelo mamoko. Wan kaka jo Senate wan wamor ni waneno ni ka National Treasury omi John Mbadi. John Mbadi is a accountant by profession. Aneno kopi Wandayi bo mi gimoro kanyo. Mago joma nyalo run Kenya. To wawacho ni kata bedo ni wamor gi positions momi jowago, nitiere few individuals mantiere in that cabinet ma ok morwa. Korka Murkomen ka to ok wamor godo kaka Gen Zs nikech kanyo to hinyowa kabisa nikech sports kae Wabiro ne. Sports kae ok berwa kabisa kaka kumomiye no eki. Jaduong' dhi kanye e sport? Nikech jaduong' motiyo ok nyal ng'eyo kaka gima Gen Z dwaro. Wan be wadwaro ni wabed gi power matin kaka wanyalo wacho kaka ni sports omiyo kata ka Mariga Youths wadwaro Mariga Gen chanyo Z. kata Mariga youth manya tiyo kodwa. E kaunti ma Homa Bay, mor ne okwako chuny moko kuom jopiny kod MCAs ewi gwelo mar Nyaka ne Kenya yudo uhuru, pok nwayudo minister mar finance. Mago akwongo yudo. Kachalo duok yes, wan warwako nikech be onge piny minyalo ger gi dhawo. Piny moro amora igero gi wuoyo. Akwayi Mbadi ni sani koro corruption ok wadwar winjo, wadwa ni corruption itieki mondo pesa momiyi ma wachoko mosuchwa otinwa kaka oganda mar jo Kenya. MCAs ma Homa Bay bende ochiwo pachgi ewi gwelo ma otim kod jatend piny William Ruto. Wamor kabisa kendo wagoyo erokamano ne Right Honorable Raila Amolo Odinga man gi chuny kendo geno kuom Honorable John Mbadi moneno ni aber mondo oter nyinge kendo ker mar Kenya be wachako wagone erokamano kuom puodho nyingno. Ka e kaunti ma Siaya, okang' ma jatend piny kiko jokanyo mag ODM e lemo mag jotend migepe okelo paro mopogore. Ka e seche ma mor ne okwako bomano kod gwenge ma Ugunja kotenore kod gwelo mar jaod bura ma kono Opiyo Wandayi e lemo mar teko. Dhi chuno jomoko ni mondo owe MP position manyocha gintiere to gibedo ministers. My question is, after some time, gimoro be otokea kaka nyocha otokea moriembgi. See, they are going to lose, surely. So weche mag tayo oganda e yore maber mondo ji obed gi duol kokalo kuom joma ne giyiero ka nitie kata mana e od bura ka pingo kendo ka kwedo kata ka nono maber gima onego bed ni itimo dhi bedo gi nyawo kabisa. Nyiso ni Ruto ne kethonwa sa, ok ne omino gima otimo. Koro miyo kata ka ng'anyo biro dhi mbele Kenya, msalaba no nobed mar Ruto. E kaunti ma Migori, Mombasa kod kar chung' od bura ma Kibra ei Nairobi, jopiny ochiwo pachgi ka gilero gino ma girwako ewi gwelo ma otim e tend migepe ma pacho ka. Ka e kaunti ma Migori, jodak orwako gwelo mag jokanyo mag ODM e lemo mag jotend migepe kod jatend piny Kenya William Ruto gi nyasi mar mor kamoting'o John Mbadi kaka jatend migawo mar omenda, gino ma giwacho ni en hawi maduong' ne oganda Luo. Ne Ruto gi Raila erokamano kuom miyo Mbadi gini. Gini nyaka jopiny chakre pok obiro Nyanza ka. Mae mokwongo, mae mochakore. Wan kaka jo Migori duto te, dhano mor ka ywech. Dong' kamano? Wan kaka jo ODM ok wadonjo e sirikal ni Ruto oparowa nikech wasebedo ka wago koko. Hapana. Wadonjo kae nikech wan gi qualifications. Mar ariyo, katiba ma wagore ne katiba mar higa 2010 wacho ni kiloso sirikal, sirikal nyaka bed gi kido te mag jopiny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.